gitemo konyo counties gi. Erokamano ahinya. Kaka County Governance Watch, lweny ni kuneno ka odhi mbele, ong'iko chenro machal nade e counties to mana kaka penjo Gad, dine rumo mare kinde mabiro ko sirkal ka sirkal iko omenda ka iko omenda en achiel ma nyaka bed twak maliet e kindwa. Cleo erokamano. Ka nitiere gik mang'eny kabisa to mokwongo nitiere gigi miluongo ni formula kata basis of allocation of resources ma en tich momi another institution miluongo ni Commission on Revenue Allocation. Ting'e ni CRA en gima otimo en no propose formula to the Senate. But ing'e ni technical challenge manitie en ni budget ma mikadho to ikadho gi National Assembly. To kata king'iyo basis kata kaka iloso formula bende nitiere interests mang'eny. Nitie jogo mawacho ni one man, one shilling, one vote, ng'eny mar ji kata services, nitie gik mang'eny manie iye kanyo. Ma samoro king'iye yo yor kisiasa kaka Gado wacho, to jogo madwa ni mondo senator madwa ni mondo obed governor biro ng'iyo ni to wan population marwa kaluwore gi pesa moripo bed ni biro nwa e county romo nade. Namba ariyo bende nitiere gi ng'ikruok mosebet e counties, particularly gimiluongo ni own source revenue. Nikech most counties wa gitimo maber but pod ok gichopo e potential kata mana target ma ng'enyne waneno ka nitiere e budget. Nikech ka giseloso budget mar county to budgede gi ioro gi e national government. Koro sama National Treasury bende timo appropriation mare through gimiluongo ni equitable share, to nitie kaka ging'iyo performance mar counties gi. To sama county kaka ma Siaya wacho ni gidwa ni mondo gi raise kata mana 200 million for example, to bang'e iyudo ka higa no rumo to ne gi raise mana 80 million. Koro ipenjri ni to 120 million cha ng'ano madhi take that shortfall. Omiyo dwarore ni mondo counties bende ohakikisha ni ginyalo enhance own source revenue margi. Namba adek, of course nitiere chike bende kaka mag functions mag national government gi counties. Nitie tije mitiyo kaka mar 10 billion no mar roads maintenance levy and all that ma pod national government timo moripo bed ni bedo devolved to the counties. Omiyo mago bende affect pesa michoro ma sama iloso chik cha to gibe ging'iyo vitu kwa ground chal nadi to ere kaka wanyalo support national government kod counties. Ae mogik to cost of living chal mar ngima mar dhano bende odhi malo to samoro kaka taxes bende itimo bende affect pesa no nikech samoro ikete nikech wang'e ni wadhi collect pesa marom kama to ka higa oserumo.